teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ado manyen kod talanta manyen duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, View Sasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from View Sasa. Nyakor jong machiegni kidieny machielo maine nonro mar gazet nyinga Sharon Ngao. Antiere kai gazede ariyo kaka pile, The Standard kanyakla kod Daily Nation thoro wach momi pek bendo pogre mana kana sinyisi motelo. Sani ponono ne okiao TV mari samoro kiao ilungo ni mbui magi mopogre. We kora nyisi thoro wach mabende homi pek. Daily Nation thoro wach magimio pek en kaluore kod pek mabendo ganda papacho ka osebedo kakadhe kaluore kod osara mabedo osebedo kichulogi gi osuru mopong' mabede piny owacho osebedo ka juogo. Nonro mabendo tim kod committee mano mar od bura maduong' mapacho ka nyiso kaka oganda mapacho ka hinyora ahinya nyaka luore kod osuru. Standard thoro wach magimio pek en kaluore kod dwaro mar piny owacho mano mar choko omenda e highways mago yore mopogre mano gigeno choko siling trilion 4.8. Abro bedo kaloro ni mathoth. Okan kenda antiere gi jafwambo Eric Kizito. Amosi ni misawi chenade. Achio makara Sharon. Sharon wachre janyao bro fwenyo ni okokomo. Seche mo bro neno ka jirande keyo. Sharon jombonyo kadho nitiere weche ma nyotimre manyami wapeji nango. To dhando odhi kure kata kitwa gi timbe odhi kure. No neno jawuoth nodhir bowuok e nyamburko lwar motho ni nokosing 30. No neno kanyo wach mantie nyadendi Margaret Nduta bende koro ong'ade wuch tho kalore no yude kod obwa maburu. Wach mar kendo no neno kanyo en kaka koro jopiny nolokre mayo jowete gi kinde mar campaign ma jatend piny Kenya e Nairobi ka. Kendo wach mogik no neno kata waneno
ka koro ng'ato chamo thuol koro penjo ni to dhano dhi kure Gin kitwa wach gi timbo malit. dhi kanye Gin wach malit ahinya nyaka damna kendo weche manyien mabende nasomo kata mnokinyi makawuono gin weche malit makone kod kocha ng'ato chamo thuol polis odere koda tond wuoche kijana moro chadho nergi mane gwenge mag nyaka chikindo mamoko gin weche malit ahinya ni koro timre kind oganda koro mapenjo ni to dhano dhi kure kitwa gi timbe waweyo kanye piny otwe leso piny otwe leso walemuro nyakorom Gajwang' mar mondo mitimbe wacho ni majendeke maket kod mago orume piny Kenya. Kata kamano Kizito wachaka na nonro mano mar gazet Daily Nation nyakorom Gajwang' ema dwaro mondo mi wachake godo. Hang'eni thoro wach makama wadhi bedo kwa mulo e ite mano mar abich. Kama koro senators dwaro mar mondo mi counties chiune gi pok mar omenda mano mar siling bilion 465 mano wadhi bedo kwa mulo bang'e. Kata kamano thoro wach momi pek ondike kanyo gi dholiech how jobs and pay crisis hit families. Man kaluwore kod nyakorom Gajwang' iwacho ni osuru ma bende ojajuogi omenda osara tel mana macha to osuru ma ijuogo e osara makama miyo koro oganda mapacho ka dhige omenda matin dala koro osebedo ka hinyogi ng'ina nonro mano mar chal mar ochumi wacho ni employment rate bende kwan mag jogo ekwa bende osebed kata mna kindike tich bende osebedo ka dok chien ineno kanyo kowuok kwan atamalo 4.9 e higa mar 2019 nyaka kwan atamalo 4.4 e higa mar 2023. Sharon ma wach ma koro lit ahinya kendo kelo kiond kokalure kod weche mag tich kaachiel kod ochumi ka koro yang kanyo ma report mano chiwne od bura ko yang kanyo nang'o e chudo dok piny ne jotich tije bende koro iwacho kanyo nang'o dok piny mama koro miyo familia yudo matek e udi keto chiemo wi mesa kaachiel kod nyiewo gigo mopogore opogore masiro dak mar oganda kanyo Sharon ma bende koro iwacho ni mae bende biro ka sechego wan kod midhieche miwacho nang'o chenro ok moket makare kod telo masani ka iwacho ni tie chenro moko ma moketi ma bende koro medo hinyo japiny ahinya kiwacho ni weche mag somo weche mag thieth makibiro weche mag somo kata Sharon iwacho nang'o kibiro kata pesa monego bed ni chwalo ne japuonjre mano capitation cha ok chope yo makare kibiro weche mag thieth mag SHA iwacho ni okumba ni bende koro pok ochako yo makare ma jopiny winjo pek kanyo ma kodok mane weche mag somo ka Sharon bende wacho ni midhiero koro nitiere e kuonde tiegruok mbalariany kaachiel kod tiegruok mag tije lwedogi chudo kata yo masani michulo godo obiro mapek mahinyo japiny kendo wacho nang'o kata mana keto jopuonjre kiwango moromo kodgi kama onego bende giyudore nitie kod chochni mano nwang'eyo ni kane nyithindo dhi mbalariany kacha niketogi e band mopogore band 1 2 3 4 nyaka 5 ma jogo mayutogi ni piny ahinya niketo achiel koro iyudo ka ng'at monego bed ni keto band machiel cha yudre mar 5 ma koro onego bed ni janyuol koro manyo pesa mathoth mar mondo bi odhi ochwal kacha kar somo kacha cha koro weche ma kamagi obiro ka miwacho nang'o mano report mano chwale od bura wacho nang'o midhiero ma kamae pod dhi medo medre pek mar ngima pod dhi medo bedo ne jopiny osara tije pod medo lal kanyo ma bende noyang kanyo nang'o nitiere nyaka kembe ma bende koro yudo ka timo ale pacho ka bedo negi mapek ma koro giwuok gidhi e pinjgo malibamba mako ma nyiso nang'o oganda medo wito tije ngima bedo matek ne jopiny to dwaro bende biro malo gik madwarore e ngima dhano bedo mang'eny kendo gimedre ka gidwaro nengo mathoth en wach moro ma bende pod inyo oganda ma pacho ka nyakorom Gajwang' resruok ng'a biro bedo ka miyowa kaka oganda modak i pacho ka kata kamano report ma kamano ma bende notim kod committee mano mar od bura maduong' ma pacho ka mano mong'ere kaka Liaison Committee bende wacho ni kwan atamalo mana kana nyisi mokwongo ni kwan atamalo mag jotije pacho ka ma bende osebedo kata mana ka yudo sara bende iwacho ni gisebedo ka giyudo sara matin kaluwore kod osuru mosebedo kijuogo wach machielo bende iwacho ni policies kata mana chike ma bende piny owacho oketo ne kembe ma pacho ka miyo kata mana kembe mamoko Kizito bende osebedo ka loro badege kata mana bedege mantiere piny Kenya makoro we kata mana oganda mathoth ka onge koda tije bende momiyo kata mana ka kwan makama osebedo kata kalwar kendo iyudo kata ka gik mane koro piny owacho keto ni ng'ado osara mar jatich
koro iyudo ka golo pesa mang'eny ahinya kanyo. Koro pesa monego bed ni jatich nyanyiewo go mogo kata nyanyiewo go nanga moro nyathi orwaki bedo matek. Magi koro mana midhiero ma japiny medo yudo godo, nikech king'iyo kata gigo masiro ngima dhano bende wacho ni piny. King'iyo weche mag pur bende ni piny kalore kod lokruok mar kor lwasi. Koro magi midhiero ma wantie godo miwacho ni kok wang'iye malong'o to odhi medo bedo kendo wadhi bedo andaki. Wantiere geng kut matut kalore kod ngima. Kapok amulo weche machielo mag siasa mabendo mipeke gazet mano mar Daily Nation, wang'e ne ite mano mar adek ineno kanyo nitiere thoro wach moro mipek ni kila matatu crew jailed for life. Nitiere moko kuom jomatatu moko josako moro mabende adhi bedo kanyise ite mano mar adek mabende nyaka sani oseng'adnegi bura mano mar twech. Yoche ni twech mar ngima mano nitiere ite mar adek. En mana ni wasebedo kwaneno kata na buche makamagi Kizito kinde ka kinde nyocha kaneno Super Metro conductor kata na tanboy mare no kawo jago moro mobaye ndara wera ne kit siling 30. Kopogre gi mano bende higa mano mar higni 21 mosekadho ne nitiere jamatatu miluongo ni James Gitau kanyakla kod conductor mar Silas Ndungu manyaka sani nitiere od ang'ech kendo gi serve life imprisonment. Kalore mana gi siling 5 be mana ginego godo ng'ato. Manyiso ni jomatatu gi kata mana conductors maggi onge puonj mabende giyudo kowuok kuom buche mosekadho. Ni mano gari mana idho siling 10, gari mano wuok Oroma ma jago neno ne Carol Sop kacha cha nikech siling 5 siling 5 nokoso. Ma kabiro bende cha kende yudo ka koro wantie kod wach moro machielo mabende mano Kisumu kucho jago miluongo ni Roman Odiwuor kaachiel kod conductor bende koro notwe higni 30 ma twech mano migi chakre kanyo higa 2018 kanyo. Gin bende ne bedo kod ywaruok kod abiria moro be mana kuom change nochulo 100 to wuoth ne mar Singapore monego bed ni duoko ne siling 90. Koro ka duoko wach ni nobede mapek ni noduoko ne siling 8 kanyo 80 kanyo wach moro machielo bende koro king'iyo tido ka nitiere nyadendi moro miluongo ni Washira kanyo mane wuok e gwenge mag Ruiru kucho kane biro Nairobi nochulo siling mag ne familia mag ji adek ne gichulo siling 300 mane gibiro Nairobi. Koro kano chopo Ruiru kacha mar mondo mi oduok negi pesa jogi ng'ano loko wuoth nodagi duoko negi ma driver kano chopo kamoro to ochungo mtoka to luongo jomoko mane nitiere kinde kanyo mano biro gi mtoka moro mano kawo familia adegi nonyume nyamburko nolal kodi bang'e noduogo yudo ka githo. Weche nitiere ka mang'eny Sharon moketi gigo mosetimre makoro nyaka manyo timre machiegni mar Super Metro ni jago mane witoko e gari maringo matek nekech rem bedo kod siling 30 mar mondo mi nochul siling 80 ne kod siling 50 kende makoro nowito ngimane. Koro wacho ni buche machien ka kata weche mosemako nyamburko machien ka ni koro kum ka mag ng'ato twe kuom ngimane duto ng'ato jomoko twe kanyo higni 30 ni chiwo kaka mar mondo mi obed kaka siem ne jomoko mar mondo mi kik tim kamae. Tiwacho ni mae bende poko mono gi pod gitimo timbe makamae. Mano miyo kar nyamburko nokel wach mar sako mar mondo mi koro mtokni obed e sako. Tiwacho nang'o mae bende poko kelo resruok poko kelo kony kar wuoth kae. Koro magi weche makoro timre kuonde wuoth kae. Takini resruok ng'abo kelonwa nikech king'iyo kata mana buche makamago chakre higni 21 mosekadho mana kana senyisi kaka nitiere dereba kanyakla kod conductor mare mano ng'adene life sentence mano buch twech kuom thuolo iwacho ni mar ngima ei jela kanyo. Nang'we ni jowetegi kik puonjre nikech Kizito kama kinde mathoth kata mana kiidho mtoka mago mag nyamburko mating'o jowuoth iwacho ni fare siling 50 bang'e osachak kawo 80 kata mana 100 ang'o molokore bang'e to koro conductor koro iye wang' kodi koro sama iye wang' kodi ni ema koro time timbe moko mamachienglo kanyo miwacho nang'o ich wang' nyalo mi tim gimoko paro kata jathum bende nowero koro ich wang' onego bed ni kochopo to wadok piny wabedo mos mar mondo mi kik watim gimoro nikech ich wang' toke kanyo gima timre bedo gimarach ma bang'e wabro bedo to nobedo nare wabro yuaga ng'e wabeduru gi horruok nyakwaram ga jwang' nikech nitiere timbe moko mamachinglo
mabende kelo kata mana seyo kata mana kuom ranyisi kineno mana sako koro kaka mar Super Metro ma koro kes mogik mabende nwaneno ka bende nitiere jago mabende nagi wito oko kondakta no wito jago makamano oko mochola longima ni Nyakwaro Mgajua ng'at mana ningi mangima modhi mane tich dok dala kineno kaka familia ne ywak minode nyithindo bende ni kanyo en wach moro malis Nyakwaro Mgajua. Sharon medo ka kambi mar Metro ni bende pok oyudo puonj nikech nitiere wuon nyamburko moro mantie Super Metro ka manogo fai mar shilingi 420 ne nyadendi moro mane bende noma. Wach moro be notimre ndalo moko ni neno ka nyadendi moro noma kendo norocho ratieche no bambe ma joka bende koro notwe ngima gi duto e jela. Weche makamagi osetimore to jogi pod ok yud puonj. Taparo ni kata mna kaka jok miting'o wan kaka abiria kata mna jowuoth ka iting'o wa kanyo nyamburko mago mag piny owacho gi kata mna mating'o jowuoth wan bende ka koro kondakta samoro ka weche osechako bedo matek aparo ni jopiny kata mna jowuoth bende nego bed ni donje mondo wageng' resruok makamaga. Kendo bende gimonya siemone wanyanyiso jopiny ni sani bende tin nyamburko moko moloto moko matindo mating'o ji 14 moko ringe yore mag Westland kuondgi yudo ka en kata gi ji 2 kende donje nyamburko no kitang' nikech jok midhi bede kindgi ni idhi mbele ni gin jomecho kendo gimanre gi gige lweny kaachiel kod pala. Anjo di mano bende sani koro timre koro bedo mana motang' ni Nyakwaro Mgajua piny omer kopogore gi mane ite marabich nitiere wach mabende no mipek mano kotenre kod omenda mabende senators dwaro mana kwa nyalo mana ng'iyo malo nitiere wach mabende no mipek kaendi ka koro senators dwaro nitiere wach moro kaendi mano mipek ka koro senators Nyakwaro Mgajua gidwaro siling bilion 465 mano pok manyien wach maka mano mipek e ite mano marabich kizito to wach maka mekinde mosekadho nono ka bende pok mabende senators kwayo mar mondo mi tago do chenro mopogore counties okosebedo kadhi makara gi piny owacho kendo ywaruok mana gibedo godo ywaruok nosebedo kwa paro ka niloso omenda omenda mokadho kucho mane gidwaro mar mondo mi gi omenda milion 400 to koro ywaruok kano bedo jo bura ne dwa ni giyud milion 380 koro kano chopo ne gikone ne giyudo bilion 387 koro masani ni yudo kanyo Sharon ka senator dwaro mar mondo mi counties bilion 465 to budget miloso sani ni yudo kanyo koket bilion 405 kanyo koro en ywaruok makage ka makiyudo riwruok mar governors bende wacho kanyo ni gine gidwaro mar mondo migi bilion 547 ka bende giwacho ni gilak seche gi nitiere gik ma koro semedre mano koting'o nyaka housing levy magichulo ne jotich kanyo mano koting'o nyaka okumba mar thieth ma giwacho ni gichulo ne jotich kanyo ma koro miyo pesa ni gineno ka dhi malo ma ineno ka robo wacho kanyo nang'o bilion 4.1 mano gitiyo godo housing levy ka bilion 6 gitiyo godo e wechego mag bero thieth mano chulo pesa ne okumba mar thieth ne jotich koro gimbe giwacho nang'o sani gik ma pesa dwaro timo gi pesa omedore kanyo koro ywaruok mano setimre chincha ema pod waneno kae wabro bedo kwaneno kaka chal mar wach makamano bro bedo kadhi kapok sa ng'adwa wang'wa Nyakwaro Mgajua e ite mano mar 6 bende wach momipek en kaluore kod kum mabende kanisa mar Anglican nogolo kendo e okang' machielo mano odiochieng' manyoro ne josiasa mabende osebedo ka goyo siasa e kanisa gocho ni gisebedo ka giloko kar lamo kar siasa odiochieng' manyoro dwaneno kanyo ka Archbishop mano mar kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit nogolo kum ne josiasa okang' makamano bang' ka nosegolo kum makamano ne nitiere kanisa mar All Saints Cathedral kanisa mar Anglican komachielo mano mar St Augustine mantiere Madaraka Nairobi ka bende no koyie mar mondo mi jasiasa losi to yudo ka kinde makamago mane njalup jatend piny Rigathi Gachagua gi josiasa mamoko bende nantiere kanisa ne gichopo kanyo Gachagua nochopo Kalonzo nochopo Eugene Wamalwa nochopo governor ma Nairobi bende nochopo kaachiel kod josiasa moko kanyo koro kaka ne gichopo weche mag alam mar sidho bishop mar adek mar Anglican Nairobi ka ne dhi mbele kore kanyo Ole Sapit nochung' mowacho nang'o josiasa ok bomi thuolo mowacho no oda chiwo yo kochakre kawuono kanisni wa josiasa ok bomi thuolo mabeno wacho nang'o abro mana luongo nying gi
to gichung' gifwa lwetgi Na gifwa kendo jo kanisa pamo. Pa kipamo. Koro ba bende nowacho nang'o bende wach mano chiwo nang'o kigolo chiwo ok ni lando iwacho nang'o kata onge lando ni an Kizito agolo siling milion 20 iwacho nang'o gimigolo gi chuny maler Nyasaye gwedhi in bende yudo hawi gino ok landga iwacho ni ka lwedo ma koni ogolo lwedo ma koni kik ng'e magi weche mag chiwo gi to kang'o kamano do ninjo ramna ka josiasa moko bende koro nochak wacho ni kata muma bende wacho ni wagola mabe koro ne gikun josiasa mantie kanyo kun moko nowuok kata ka chenro mar alam ne pok orumo ne giwuok kanyo ma gikun moko nowuok moko wuok gi yore mopogore opogore kane giwuok kanyo koro mano iwacho nang'o josiasa oseteko kanisa ma kuondgo miwacho ni koro gigoyega siasa ahinya ma kane wadhi e yiero makuch iwacho ni ang'o seche moko ntiere kaka kanisa nomako mofwanda ma bende jopiny ywak ni kanisa mano nyisowa yo marach koro be ywak negi koro sani giwuok tung moso giwacho ni useywaknwa moromo sani koro waluoko gini bedo maler kanisa koro sani luoko waneno bende kaka kopere bende gologa kenge mopogore opogore mondo bende ni luo kachacha kanisa ma kopere bende keto tele tesre ka dwaro mar mondo mi otim gigo mamulo ngima japiny ma kata Ole Sapit nowacho nang'o wadwa neno ni nderni okete yo makare weche mag somo nyithindo yude yo makare omenda mag mbalariany ong'i kaka ikonyogi magi gik manowacho ni mondo tim to ken siasa mokel dongruok we warit neno ka kanisa moko bende biro bedo kaluwo lai makamano kata wuoyo wach makamano bende nowe kata mana kanisa mano mar Jesus Mina Ministry kod achiedh rade makoni kod kocho diche manyoro bende arita na pek e kanisa makamano bang' singo mano chiwnegi kod jatend piny mano mar singo negi omenda ida mosgi en wach moro matek kabisa kata kamanya koronge jwang Kizito ikin thuolo mar dakika 7 modongi watemane na lidho moko kuom weche maneno komi pek ka Eite marabiro nyakorom gajuang mabende hanno komi pek bende nyim gazet mano mar Daily Nation otendre kod lokruok kaka siasa osebedo ka lokore iwacho ni kapo nono ni ng'ato nowuok ka e piny Kenya kadhi kata na pinje ma ok kin thuolo mar dweche auchiel mokadho to kapo nono ko luga news kata weche manyien e piny Kenya koduogo nyalo bage nikech okwongo mondi wantiere kod jalub jatend piny manyien mar ariyo rakruok mar siasa mana nitiere tinde onge tinde jatend piny luongo mana ugai mar ODM ni my brother owadwa ang'o mosetimo ni kani wuok e Kenya dweche auchiel moko tiduogo in ing'ene Gachagua mane jatend piny Kenya kiduogo tido kindiki yiero kotim mabende weche norochre kacha waneno ka jensi noketo piny wacho tesre gidhi nyaka e bunge omiyo nyaka par mar chik mar omenda jatend piny Kenya nokokete koke kanyo bende rot noyudore jasik siasa mano kwang'iyo Raila kod Ruto mago ne ginyok gimodhre pi ma bende Raila noketo ng'anyo kacha kane gine ne kedo ne pek mar ngima kama ne go e sufria ka gi kacha bang' ng'anyo mar jensi Sharon sani koro winjo manang'o my brother prime minister koro sani ok luonge ni former sani en prime minister full koro magi weche mag siasa matie kanyo nwaneno duond bura mar Amani bendo owuoyo modonje UDA giriwre kanyo sani bedo wantiere koda kweth alliances mopogore mabedo formed sani bo winjo nyaka ni Matiang'i jago mane muol mano komako weche mag siasa matek bende koro ilieko ni bende koro dhi chung weche nitie ka waneno weche thoth ka Sharon mar Kenya ni olokre kacha tiwacho nang'o bunge mana macha ong'eche gin mamacha koro wabro neno kaka ibro go siasa in English wacho kata na dunie wacho ni the twists and intrigues koro mine koram gajuang siasa onge sigu ka koro inja piny do bedo kanyo wacho nang'o mo kel nyaka wach mar Mandago no wacho nang'o ni gini okete adundo ikete adundo kete chunyi maki yweni aya kiketa dundo to bro negi aya ntiere machinglo moro ka e ite mar 11 machinglo no wane githoro wach momiye pek e gazet mar The Standard bang'e walor nondro mar gazet Katun ntiere ite mano mar 11 wang'e ni kar jot mar jatend piny Kenya nyakorom gajuang nongudh kata mana notimne renovation korana mana kede mana jatend piny man ga uja kanyo tinde koni renovated all purpose state house ang'o mok timbre tano ka state house ni chal ka gima en gi tielo moro ka nyakorom gajuang chiegni neno tipo
kamano e ite mar 11 diwach nang'o jagoro ne goro ka wacho nango State House mano kama gene jatend piny Kenya nego beni bede ka timo chenro mopogore opogore sani ko State House en oringo nywane ne kaka nyoringo e Nairobi ka kowuok Nairobi ngeno dhi ringo kuonde moko kendi geno no bodhi masawa mar Kenya oring kacha obodo kata imbo mar Kenya oringo koro en State House maringo en gi tiendege entie wiye malo to kanyo mobedo ga wiye malo do iwacho ni entie ga wi nyamburko Dong samoro wacho ni to koso State House de milwaruoko nanno ka jatend piny Kenya notieko limbe mar kaunti ma Nairobi wachiegni winjo chako dhi kaunti mane kendo chako timo koro wacho ni en moving State House no uwuotho kage kacha oko yue mondo mi dhi yude pis kanyo nyalo bagi koro kidwa mayude many mana program kako chan ni to odhi kama kanye medhi yude aya Kizito aneno ka opondo chopo ka tentiere gi welo mano ma odhi nono godo chal mar weche mag tuke kata kamano wamula ne gazet ma The Standard thor wach ma bendo mi pek nyakorom gajwang kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mano mar choko osuru e highways ka isebedo kitiyo koda wanga piny madongo dongo ngine kind thuolo mabiro ni ibro bedo ka ichulo mano mar tiyo koda paya iwacho ni piny owacho dwaro mar mondo mi osuru makama okete yore mondo giyud godo omenda madirom siling trillion 4.8 to giwacho ni omenda makama gibro bedo ka gitiyo godo yore mopogore opogore nikech wacho ni nitiere rem mano bende icholo godo gedo kata na dongruok mag omenda mano mar siling bilion 500 e kin mamoko wach moro matek ahinya dongo se wacho ni iwacho ni osuru osebedo ka thong'owa koro dak thong'owa moloyo bende koro thor wach king'iyo sigana no kaka dhi obiro kanyo ni koro ma dhi miyo bech wuoth bedo malo to bech wuoth kosebedo malo japiny ema gini dokne japiny dhi medo donjo matut ofuku mare koro japiny ema medo mak kende diyo aneno ka japiny koro mak kendo tielo wiye gi magwar dhi bedo nade kamoro amora imanyo ma piny wacho ni manyo go pesa to sama piny wacho manyo pesa ni oduogo maner japiny ma bende stechegi iwacho ni ngima tek godo wantiere geng kut matut Sharon en ng'ama bro golo geng kudni mano wach moro ma bibro bedo kisome ite mano mar ang'wenya korom gajwang mar mondo mi ng'e ni omenda mar madi ma bende ibro bed ka ing'ado e yore koni somo gazet mar The Standard ema ni thor wach nanno ka sose maya wanga e ite mar ang'wen wacho ni new road toll policy gik mokenge ma bende obro bedo koting'o kata kamano dwaro to nitiere mar choko siling trillion 4.8 koda piny owacho kowuok kuom highways watika na Kizito gi wach moro ma bende nanno ko mi pek bende gazet mar The Standard nitiere Kenya moro miluongo ni Purity Wangari ngene piny Kenya kawuono wantiere chieng' wuok tich piny Vietnam chal ka gima koro gintiere chieng' Jumapil do ngene pinje mamoko nitiere kaka nitie wantiere Ikweta emomiyo ni sani koro piny osirunwa koro Kenya ne mabende noyud koda yedhe mameroji cocaine madirom kilo 2 ichano ni idhi nege odiochieng' ma kawuono mane piny mar Vietnam wach moro malit mabende kramna piny Kenya osebedo kramna ka donje wach makama to ok gisenyalo mar mondo mirese no make kanyo chieng' e higa mar 2023 mano e paw ndege mong'ere kaka Ho Chi Minh mantiere piny mano mar Vietnam ma midhiero kata matek makoro nyako ne kadhe moloto familia mare ma bende ne gilero kanyo ni ng'ato ema notiyo kode en nodhi tich kuchocho koro nomiye gi bag koro kaka nomiye bag ne nitie kacha nokia ma jomoko be wacho ni nyaka tangi bag momiyi ni jogi tinde riek bag che nyaka otiyiecho piny kucho tikete gi motido gi twang' maber obed manyien ni kia manjade ni wacho nang'o bag ne manoting'e lewni ng'ato dhi nyisi ni matin kawo mai kete lewni oloko lewni mai koro kodhi no fwenye ni noting'o jago ni koro bende wachni tek ka koro bende ni kwayo piny owacho mar Kenya mar mondo mi odonje wachni ong'iyane kaka nyakonyo nyadende ni gin bende giwacho ni gitemo to tek ahinya kanyo Sharon koro wadhi ng'iyo ni to wachni dhi gi kunde ne tek nikech chike mag Vietnam wacho ni koyudi koda yedhe mamero ji in ng'ado ni buch to be mano oseng'adne nikech noyude go de pound ne giwacho ka ni koyudi gi obwa maburu maromo grams 100 kadhi nyime to ing'ado ni buch to teni no kana yude koda kilo 2 nyakorom gajwang koro ni wach moro ma bende waluo machiegni nyakorom gajwang ka bende nduta ni osebedo kowuok kata na familia mara nyuonde wuok e gwenge mag Kiharu e county mano ma Murang'a wach moro malit makata koro nego na kele kata na pacho ka ng'ado ne kata na bas buch twech
obed kata mana life imprisonment than dhi tinege to kata mwacho ni chik nyaka kaw kore. Kizito wachni mogik watieko. Charon kwatieko to wan koro wan mantie kanyo kwa wacho nang'o med mana tiyo matek. One chieng' wuok tich. Chieng' ma bende jaram ukawo chieng' no kaka chieng' chiro gidhi timo ohala kon gi kocha. Wacho ni chiwo chung' chwak chai chiek chieng' chiro. Koro jaram, jasembo, kauno ji wuok ji dhi e chiro mage ohala makelo dongruok. Koro kuonde duto timano ohala to koth chwe Sharon. Ko sama koth chwe ni keto kodhi e lo. Mano wacho nang'o? Janyao bro fwenyo ne koth chwe mana koneno ka jirande keyo. Ko mondo kar koth ne chwega. To bore Nairobi ka makoro wan mana gi kite odako mang'o. Winjo ka Nairobi kama wantima na kite ni wapidho mawani. Bende king'iyo kaka ne piny wacho pogo fertilizer. Nano komiyo fertilizer chiegni 8,000. Wada pidho go lum kata maua. Tendo ka county moko mipure to yudo matin. Kizito erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazeta. Ang'e ni koth bende chwe kaluo koro jok mantiere koda puodho kata mana kitchen garden bado no kami kai mokwongo ma pacho ka bende jiwowa mar mondo bi wabed godo. Dakika na 2 tok saa 1 mar okinyi yienwa mar mondo mi wacheke gi kanyo. Gazet momorre e kinde Standard gi Daily Nation dhi nyiew. Standard kinyo kiny ma kawuono entiere gi ite ma iye mong'ere kaka Health and Science. Kinyo Daily Nation ite ma iye entiere kanyo weche motenore kod Junior Sport. Warad kendo e chenro mar mbaka romo chakre saa 4 nyaka saa 5 mar onyango. Sani aweye lwet James Opondo. Mano kotenore kod nonro mano mar weche mag tuke. Oritori masani nyinga Sharon Ng'ao. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo